luwo chik. To king'iyo sikunde mag area mar Nyeri no, Nyeri County, thoth sikunde kata mana udi mag ji oger gi bao. Nikech kama ng'ich ahinya, bet bao bedo ga gi moro. Emomiyo ok ni gero gi bao no, nomiyo nema koro no okawo ngima nyithindo. How marach en ni seche moko pressure mar nyithindo, mana kaka nyawadwa Habil no wacho ni pressure mar ka school ber to inwang'o ka jonyuol be biro mang'eny, to pressure kod economy uchumi masani kamoro nyalo mono director keto expansion makare. To aparo ni buoth be no bete gima notimre no ma inwang'o ka lag city moro matin nitie, but nonro pod timre. Koro kwa nyalo wacho ni sa kamoro ka mach no chako to kamoro jarit sikul ne watchman kamoro no gwenyore oringo lal ka samoro tamo wang'e. Ok wanyal ng'eyo. Taparo ni ka nonro wuok to wabiro ng'eyo adiera makende. Jomoko bende wacho ni en mana ich lach mar kawo nyithi sikul mang'eny nikech ka janyuol